Wach ni endi mar pek ni ng'eni omako all sectors in the economy. Nikech nyaka driver ni bene rito mana peak season mondo many pesa ne nyathine. Koro en mana luongo all the players in the economy. Kamoriwo jo ohala, jo nyuol, kod sirikal duto winjruok obedi. Nikech ibiro yudo kaka osiepani osewacho ni janyuol osego budget, osetimo shopping, mosaliero ne nyathi wiye, mosenyiewo ne gimoro amora mondo dwaro tere boarding school. Koro kochopo e ndara to budget kata gi fare kaka koro eroni wacho ni en 900. To kochopo to doka koro bei omedore gi siling 100, ochopo 1000. Nyiso ni kwande chako yuguno kendo. Nikech samoro nyathini kane biro dala, nobiro gi 900, lakini sani koro bei omedore gi 100. Gini is calling upon all players mantiere e economy. Jo ohala, janyuol, to nyaka japuonj. Nikech watemo matek mondo wa make sure ni nyithindo kowuok e sikul to giwuok gi competencies mineno osiepani wacho ni. To koro ka competencies gi endi watiyo curriculum design map out ni within a whole term nyathino je beni achieve A, B, C and D. Koro there is going to be time loss. Nitie seche ma ok dhi dore kar ka nikech kopono biro sikul to chako dok dala kendo kata dok dala de kana dala ngwen kata juma achiel. Ingeni somo to dhi mbele nikech wan wase scheme ni week 1 wapuonjo gima chalo kama. Week 2 wapuonjo gima chalo kama. Koro kibire week 2 idhi do ka nitiere gima no bai. Chuna kaka japuonj mondo make sure ne timore nade. Wachak wakonyi chake catch up gi jok mamoko. Koro biro do ka nitiere lost time kar ka ndi mang'eny. Koro this just a game all the players in the economy owinjo ni jiwo duto mondo somo dhi mbele. Kamano ikinde ma ijiwo gi duto Walter dani mondo imake kamoro kama dani mondo mwadonje en mar